Odiochieng' mokwongo mar ng'anyo mar lakteche pacho kaendi moko kuom ute thieth ne odhi nyime gi thieth ka madibed ni otimore bang' donyo golo chik ni ng'anyono kik dhi nyime. Moko kuom kuonde thieth to ne ng'ich kendo ne onge chia mar tich kaka pile. Kaka Judith Omondi lero, jotelo kuonde thieth mag piny owacho okwayo twak e kind riwruoge mag thieth kod migawo mar thieth. En odiochieng' ma okwongo mar chakruok mar ng'anyo mar lakteche madhodo ng'uono mare ne orumo otieno manyoro kaluwore gi ote mane ochiw kod riwruok mar KMPDU. Kowuok Kaluo e osiptand kaunti ma Kisumu, jotuo olero ni pogruok onge malach kendo giyudo sir kata bed ni ne oyangore ni kwan mar lakteche machiwo thieth ne odok piny. Thieth to aneno kopogore gi kaka ne abiro, kech ka moro mana abiro no, dedo ka doctors ne ng'eny gi ne ntiere to ne gitiyo maber. But kanochako nyoro, ne yes ne ntiere achiel lakini king'iyo gi kaka ne abiro date 8 no ne gipogre. Niliadimitiwa jana jioni na nilipata kama services iko vizuri sana na ilifanyika vizuri sana. Jechiw thieth ma ochung' oyango ni pok giyudo midhiero moro manyalo kelo ng'ikruok. Mana kaka useneno, usewuotho wuoyo gi jotuo, services magwa dhi mbele maber, ok waneno tatizo moro amora. Lakteche maneno jotuo bende ntiere on duty. Koro unless maybe things change, but as far as we are concerned, sani thieth dhi mbele. E kaunti ma Nairobi, Mbagathi Hospital ok lakteche duto mane ochopo e tich, kata kamano thieth pod ne odhi nyime. We have doctors who are attending patients. Of course not all of them, because you see there was also that confusion, I would assume so, because the strike was announced, then that court order was released a bit late. So perhaps those who are not have not reported, most probably is because of that confusion. Kajatatije mar osiptandni to kwayo mondo mi winjruok obedie kind migawo mar thieth gi riwruok mar lakteche. For the comfort of all the parties, we are looking forward to an amicable solution. We are hopeful that the union leadership and the government will engage and come up with a solution so that each party is comfortable for the benefit of all Kenyans who seek healthcare services. E ute thieth mamoko kaka Mama Lucy, kama jotelo ne ok oyie wuoyo kodwa e tipo, chungi en ni lakteche ne odonjo e tich, kata kamano lai ma jotuo ne lach mokalo. Counties mamoko kaka Taita Taveta, e ute thieth moko ne obedo matek ne jofwambo yudo adieri, kaluwore ni jorit ne otemo rocho ratiro maggi. E odiochieng' mokwongo bang' chakruok mar ng'anyo mar lakteche bor riwruok mar KMPDU, jo Kenya ni kod geno ni twak makelo winjruok biro bedo e kind migawo mar thieth kaachiel gi jokanyo mag riwruogni mondo mi ng'ikruok mar thieth kik bedi e osiptende duto mag piny owacho e pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.